achiedh nade mopogore opogore ma nyaka sani koro osebedo ka thiro sekta mar avocado. Achiel kuom gin gino miluongo ni post harvest management. Dr. Pell, achiedh nade ma kama ere kaka jopur onego bed ni kedo godo mar mondo mi kisepuro avocado adier iserito kuom thuolo mar higni 2, thuolo mar higni 3 to ponono koro idong' maonge gimoro. Ere kaka wanyalo kedo kod achiedh nade ma kamano kwa chako kod mano? Koro gimokwongo en ni nyaka ng'ato ka ng'ato matimo pith aina yoyote obed gi mpango, obed gi chenro ni chakre kama gi nyaka kama aditimo this particular activity e puotha. Koro kochopo ni koro idhi timo harvesting, nyaka avocado be en very sensitive. Ng'ama di timo harvesting mano be ng'at ma nyaka bed en trained, nikech ok en nan koro adhi pone kaka ne wapono maembe machon kata mapera nitie kaka ipone kaeto nitie kaka ikete. Koro mago duto nyaka ibed well aware of, nyaka ibed trained. Mar ariyo, gima thago jo Kenya ahinya en ga gima giluongo ni market, lakini kaluwore gi consultancies magany ma wasetimo, it's not the market, it is the price. Price midwaro. Koro jok moko neno ni price ni rach, price ni ber, otemo manyo, lakini pok no pangore mondo oyud price no. Emomiyo nakwayo ni gik moko kaka post harvest management mano gin gik minyalo tim ka ji oriwore, nikech nitie jok ma full time in marketing, nitie jok ma full time in harvesting. Ng'ato ok nyal bedo expert mag gigi duto. Koro nyaka wang'i ng'anyro mar ni nitie jok manyalo konyo watimo marketing mondo wariwrego to wabedo kodgi, watiyo together. Ok ni giyudo pesa mang'eny moloyo wa, ng'ato ka ng'ato bo yudo gire. Koro aparo Dr. Orodi nyalo mede matin? Aparo ma wanyalo mede ni king'iyo wach ma post harvest management, nitie handling mowacho, to nitie the emerging problem masani timore Kenya ka, to timore kata pinje maoko, ma en kuo. Kuo ni ng'en part of post harvest management. To mano bro chuno wani nyaka wandik ji, en an opportunity ma ndiko kijende ma oritre maber mabiro rito avocado. Omiyo kowa biro dhiro mbele ka, achiel kuom gik mabiro timore e piny luo en ni puothewa idhi rit, nikech mae ok en gima ipidho tigo kode mbaka iketo ni ilimo kende. Mani nyaka iket a human spirit ma is physically available mondo counter any theft. Mano is one of the things. Mano is one of the post-harvest management techniques. Mar ariyo en mtokni gi means mag transportation. Kwagolo olemo Siaya kata bed na Nyanza kwakelo to the export destination. Koro gima ber en ni jogo matimo export e kinde duto gine magibiro to gipon avocado. Gine magibiro to gikelo ni jogi mong'eyo avocado maber to gibiro pon avocado to gipackage gi maber to giting'o gi maber mi gichop kanye, gichop Nairobi. To kama no onge, idwani mondo ikel gi Nairobi, migawo marwa mar CBO mwan goni, aparo ni higni mwadhi mbele gi, wadhi keto yore mwadhi keto, mwabro bedo gi gigo mabro konyowa, ni sama wasepon avocado, to nitie mwabro ting'o gigo maber, mwabro kungo gigo maber, mondo gichop kanye, gichop ichiro kama onego bed ni gidhiye. Kamano. Anyalo meda